Simba nyaka miduong. Mondi yudi Simba nyaka miduong kod Hannington mondi kaka skiza tune mari D-Star abora chiel star ochikwari aboro hash Miduong. Wilayo Simba. Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, niko na Muga Juang mano pod wan mana LTN Luo Trending Nation. Wayudore keluongo ni kanye cha? Wayudore kochia area miluongo ni Pundo, Kamenya. Pundo, Kamenya. Yes. Mae gweng' ma gotum gode umo ni mane ni. Koro wan ewi got gi sani. Wan ewi got gi sani gweng' Nas piny kochia piny momew ahinya. Kar mondo gicham bando gin gichamo nas. Ma Nas to gineno kata ng'ei ka otimo Nas kanduoko kabisa. Nas ogo tach kae gweng'ni kabisa otimo newa. Yes, nikora Muga Juang ma Jasup the presenter, Jasup Oleng to Duaro, mano nyinge na manyiego e comedy kendo e pap mar presentation. Es kawuono wayudo jawer mang'ula. Ong'ere koda nying mar Pango Sigo. Ong'e kod nyinge mathoth kabisa. In ing'e nade? Koro kawuono wayudore kode live ka wawache achiel ariyo adek motenore koda weche Nyasaye. Ya, wuodhe mosewuotho kotenore koda mag ruo. Chal mar ngima mare wuothe ngima mar Nyasaye ni. Yes. Yes. Koro kichako gi nyingi, gimora mora like chak gi nyingi, kamiae, gimitimo. Wanyawacho ni wacho wach ruoth samoro ni go bul. Kok kamano. Samoro ni somo muma. But koro sane Pango Sigo en jawer. Mike mare. Nyikora Muga Juang amor kabisa kuom bedo kod osiepna kawuono studio ma bende wayudore Nyagot ka. Mae iluongo ni Andrew Ager ma bende ong'ere gi wer mar Pango Sigo kata Dakie Tek. Nyinga ma bende kadhigo ma inyalo manyago kane e WhatsApp gini ibiro yudo ka ondik kanyo ni Dakie Tek. Dakie Tek. Dakie Tek ni en wuod kochia ma kamoro ni Kamenya sub location East Kochia Ward, Rangwe sub county. Yes. Kaito Homa Bay county. Yes. Yeah. Dakie Tek ni. Ma nying ma otisi koso in mitisori. Ma jowinjo ma otisa kaluwore gi wer manago miluongo ni Pango Sigo. To intro mare ne chako ni Dakie Tek. Piny mamwalo ni Dakie Tek. Okay. Koro miyo ji odhi ong'iyo ni kare Dakie Tek. Mae kama nyingi ni koro ae. Amora e. Yes. Koro kikono an Ager ni en ng'ama ochako music na ndalo mage. Tang'ono o inspire mondo mi donja kore e wach music mar gospel. Generally music na ero kaka ne pod atin kabisa. Kane pod akidoro nyimine ga ne yudo kanyalo wer koro na ero music kabisa. Koro miyo na bedo kod gi machiegni. No, by then duol mana wero ne duol mar Tena na ero kabisa. Koro by the year 2003 achako luwo nyimine ga weche mag wer. Kaeto kadonjo 2006 koro wachako wer gi osiepna miluongo ni Caleb Oguta, the former chair of Angaza Singers. Mano jago mane wagolo go kanda mokwongo. Yes. Mane ntiere wende mang'eny kabisa mane gwedho ji mane wagolo diere compacts. Mane rundo ka. Yes. Kadhi 2007 koro achako golo mara wuon. Koro awacho ni wuoi bende koro wuok oko dala nyaka igo. Koro awacho ni koro bende atim mara wuon. Emana achako production na makanyo no yudo ka lweny mar Kenya. Pinywa mar Kenya. Kanyo ne nitie album managolo ni pinywa mar Kenya osebedo mbele e yor kweto. Nang'o sani wanegore. Nang'o sani wagweyore. Nang'o sani wachwero remo. Yes. Album mana chako go chien kanyo niluongo ni Africa. And one of the songs mano hit kabisa. Oh Africa, listen to the word of the Lord. Africa, hearken to the word of the Lord. Africa is one of the most God-fearing continents. Yes. Ne yudo ne koro ene masani kendo koro dwa we wach Nyasaye.
Koro wer mana golo mokwongo nasiemo go Afrika Kiywago gigo. kaywago gigodo. Bende Kiswahili ne ok aluor ahinya, nagolo wer moro kanyo album mokwongo iluongo ni Kifo Chake Mkombozi, kilikuwa cha aibu sana. Ojo ni Kiswahili nok buogi. Nok buoga ahinya. Eka chaka biro gi wer moro machielo kanyo ni Taji Langu la Ushindi. Yes. Nitavalishwa na Osana. Wakati wangu ukifika. Wakati ukifika, mimi nitalala kaburini. Wakati ukifika, nitaenda kupumzika. Kama Adui zangu watalia woi woi. Marafiki watalia woi, lakini kilio chao kitakuwa bure bilashi. Emi awacho Kiswahili. Emi ado wacho Kiswahili. Kiswahili boko yota hinya. Aparo nade? Yes. Sama kuri wuok ni idhi goyo dala nini. Yes. Sama ne kuro yudo kukuru tiyo kanyakla koda jawer. Yes. Be ni yudo yot koso en ng'at ni yudo ne wacho ni an to koro ober koda. Nitiere challenges moko ma chami nikech koro kiwuok idwa dhi dala nyaka koro goni wane kochung' koro. Generally ne wabedo osiepe up to now. To gima ne nitie ne nan gi challenge mane koro adhi goyo dala kata mana adhi chako wer kachung' kenda independent. Koro shida mana bedo go ne en shida mar financial support. Nikech I was a good composer, wer nanyalo compose, to financial support mane koro dhi timo recording ni. To wago ni Nyasaye erokamano ni Nyasaye notiyo gi joge na kunga jomoko nokona no advice and loss proforma, and proforma ne dwaro wer ne dwaro 28,000. Mondo achak ndano 28,000 en malich. En pesa malich kabisa. En gima lich mipaka paka. Mipaka paka. Okoro kano dhio gik to proforma na choko mana only selling me a beach. I was somehow demoralized and discouraged. Kum pieche. Kum elfu pieche. Koro chunya moro nokona na we gini to gimoro nokona ni itiyo ni Nyasaye maka chunyi. Na mako chunya chieng' moro aluongo Arambe okodhi maber. I got 1,500. 1,500 akawo 500 diere go PA ichulo 500. Akawo 500 achulo PA. Akawo 500 achaka chulo gik matindo tindo koro adonge 500. Koro nyiso ni aseloso a total of 1,000 out of 28. Koro kanyo ema nodhi mbele kata chaka yudo jago moro mosipna. Mane Nyasaye owuoyo e chunygi. Na yudo osiep ariyo. Na yudo osiepna moro ni Jima Kel. Mano chako director the late kendo Nyasaye oket chunye kama okwe. Director Janeiro Academy Junior. Ne ng'ama ber ahinya no osiepna kabisa. Otemo gola albums mang'eny kabisa. Kendo osiepna machielo bende nogoyo batha miluongo ni Honorable Engineer Jojo Ner, the former MP Rangwe. Yes. Mano was a dear friend kendo mano jago mohero wach Nyasaye. Yeah. Omiyo kane gini otimore kamana koro na bedo gi mijing'o. Kagolo first album koro abedo gi mijing'o. Koro achako korora. Koro ambo wacho ni katimo production to samoro ni nyalo uso maka. Tichaki dhi medo tigolo go moko. Mak mana ni challenge mane nitie ni wach mar Nyasaye samoro inyalo yudo ni kuonde mane wadhiye samoro gik moko kaka CD nok nyalo usore. Samoro yudo ka area no dhano gombo kendo wer mitnegi to samoro machine. DVD by then DVD de kiche moro to imanyo DVD na given area mondo me koyur kamoro kethore ka to koro chung ini wera wera gido kama nyak gigi. Koro mano was a bit of challenge mane I encounter in ministry. Okay. Namba machielo kane wagine ministry ngene ana timo gimiluongo ni voluntarily minister. I'm a volunteer minister. Ano kadwar gimoro ni ana gine ni adhi a function mar yalo ni tagoyo bei. An gine atime kaka mech. This is my passion and atime kaka yalo. Emiyo ng'ama timo wer kaka yalo nyaka bed gi a lot of challenges. Yes. To challenges gi Nyasaye yaoni yo. Yes. Omiyo Nyasaye oseketa nyaka ka makono jowa matindo kata jowa mabiro e music. Kik wabed gi love for money. Kik wabed kidonjo music ka in gi intention motive ni midonjo go nego bed ni mondo wating' nying Nyasaye kendo waland injili e pinje duto. Aparo ni Kora Mogajwang' nyaka kaka wachako. Yes. Uwinjowa kaka wadhi. Waflow maber. Kama wiyo wil go kapenyo ni Ager ni jakanye. Ager en Jakochia. Jakochia. Yes. Very good. Ager Jakochia. Yes. Ager, sama koro idhi mbele koda ichako koro gudala ni maber ni.
iwacho kacha ni samoro luongi kiche. Yes. To ineno maber nobor. Yes. To in ng'ama itimo gini nikech i-volunteer. Iwacho ni ma tich Nyasaye. Atime nikech ahere. Ating'o go nying Nyasaye malo. To kama oluongi bor kabisa. Inere kaka ikonyori e wach machal kamano. Generally gima wacho ni ng'ama is a minister, you are a leader. And a leader nyaka ibed ng'ama is a hard working. Nyaka ibed ng'ama tiyo matek manigi gigene ma at least ka gimoro gine dongeneno kaka sani nas nitie e area ni. Nyaka in a leader, ka in a good leader, nyaka ibed in bende in gi puothi moro giri moro ma inyalo yudo imako maka samoro emergency obiro to iwuok ok iwach ni orna uru fare. Sama ikwayo fare no ka ng'idho yalo to koro yandi chok nere, koro fare manenore. Koro in tich matek ma nyalo miyo achopo kuonde moko an gi gira mo matin manyalo dhigo kamoro. Unless ka koro joka bende Nyasaye ka odonjo chuny ng'ato ang' be bugoni. Bugoni to mano kikete pache ahinya gimikete pache ni koseluonga ta wuok adhi tich Nyasaye. Reach the world. Reach the world. Okay. Aparo ni kacha challenges maduong' mane iyudo. Ma penjo magombo ga penjo artist mawero gospel. Yuro kacha ni ng'ato ower matek kabisa. Lakini gimoro thago joneno ni ka gidhi to koro giwe wer gi focus kuom jopiny. Nyithindo ma joma gender mamoro manyirigi uchiegni go kabisa weche mana ere gima ma utudore kod. Generally gima adwa wacho ni ok ji duto. Adwa wacho ni gini chalo kaka character. And we have what is called inborn character and aped character. Nitiere character ma ng'ato nyalo ape, onyalo kopo kuom ng'ato. To gi character ma inborn character. Inborn character samoro bedo ga matek mar control kata mar tieko. Ka ng'ato onyuolore ng'ama jawuoro kata ng'ama jamigundia kata ng'ama jachode, generally nyaka obed kamano. En koloke tiloke mana gi roho. To loke tek in a common world. Kowacho adieri inborn character bedo ga ni loko tek, en Yesu kende maloke. Erokamano. Kore mami adwa wacho ni ok ni jower duto te gin jok mohero joma wadete. But kiyudo ka ng'ato achiel opodho to koro ji duto. Gima adwa wacho ni wer ka ng'ato donje to motive nyaka ibed gi objective, your goal. Gimomiyo idonjo. Kidonjo ni idwa pako Nyasaye kata idwa yalo, idwa kete e yor yalo, tibiro yudo ka kende iwer ma ok ing'iyo wadete. Ibiro yudo kiwer kendo sama iwer kisekwayo teko mar Nyasaye no, ibiro yudo ka in gi roho ma kata wach mag jogo kata sama in perform no, teko ma Nyasaye mokwaki ok ne dhano. Erokamano. Aparo ni duka kacha kotudore kod ngima mar jower masani mawero gospel. Adier mane gimomiyo piny ji wacho ni. Yudo ka ng'ato ower en gi wende maloko chunje kabisa. To focus ne en niya, arwakra maler ni kadhi kacha tabed maber. In magi bende ing'iyo kosi wacho niya adhi tiyo tich Ruoth Nyasaye. Koluwore kod wach moro niya, bedo maler ema nyiso chiegni emar chiegni kod Nyasaye. Cleanliness is next to godliness. No. Aparo ni mae sani koro gikawo wach Nyasaye cha giketo tenge. To rwakruok gikawo ni kadhi kacha rwakra maber anenre maber. Mae kawo nade? Mak mana gima asewacho chien kocha. Mana kaka asewacho chien kocha. It depends with the motive ma ng'ato timogo gimoro. Muma emosiro nyaka wabed decent. Nyaka wabed decent. To kik ibed decent gi motive moro. Samoro ni bedo decent ni koro irwako tai magike ng'uti. Ni mano koro indecent. Mano kaka chien kocha nitie an nokahero ga tai. Jowa moko mbele kucho nano ka jomoko kete motive ng'ut ka. Koro gino ne ka Leo dhiang'. Koro kapok irwako tai ma leo dhiang', to an aneno mano ni dressing code discipline wise ok obe fita. Koro aneno ni motive ma ng'ato timogo gimoro, motive ma ng'ato timogo gimoro biro miyo nyiso gima ng'ano en. Koro adwa wacho ni an jawer nyaka ilwokri, bed maler. But you be presentable, but ogi motive ni mondo ng'ato neni, mondo iywago ng'ato, but
ibedo presentable makata kidhi e mbele ji to ok ni rwakori lawi oyiech kech sama idhi weri chalo in a poet in jayalo sama ang' idhi kacha ka lawi moro lil ng'ene koro lawi cha mineno description gi mano idhi adhiya ka in very decent i perform to kibed gi motive ni warwakra ago koti ago suit kata ago tai magika mondo nyadendi moro kacha cha odhi onena ka gino odhi omore mana kamano. Aparo nuwinjo wechegi malong'o kabisa ma koda wan koda Ager e Luo Trending Nation e YouTube kacha par malong'o ne yudowa kanyo LTN Luo Trending Nation. Facebook bende wantiere kacha wanyonore Luo Trending Nation official wanyonore kanyo kendo an bende iluonga ni Jasup the Presenter. Ayudora Facebook, ayudora Twitter, ayudora social media handles duto te. Luonga ni Jasup the Presenter. Wan koda Ager pimono chal mar ngima mare kotudore koda wer bedo ja Kristo kata bedo solo artist. E solo artist ka Ager. Yes. Iyudo ka ng'ato wacho ni an to koro werni machomo tir. Werni machomo tir. Ma tich matimo. To ng'ato wacho ni an werni dang' ok achom tir, wamany tich moro matimo madhi kode kama. Ikawe nade? Generally wer nitie joma okawe kaka career. Career inyalo kawo wer kaka career mitime kata mana e levels mopogore opogore. To ka koro odwa bedo mar yalo to ok onego bed kaka career. Onego bed yalo. Koro wer onego bed ga subsidy. Gima itenego mar yalo. Ka en wer mar yalo itene gi gimoro. Ok ochuno ni ji te nyaka ti office. Wan gi jower mang'eny matimo business. Wan gi jower mang'eny mar great farmers. Yes. Nekech wang'eyo bende ni farming is the backbone of food production, agriculture. An ajapur. Bende atimo weche mag health, iluongo ni community health. To generally gima ahero kabisa en pur. Nekech pur is a source of finance. En a source bende mar food. Koro pur ni ibiro yudo ni otenore kaka wan kocheka ng'ene wajo mchele. Mchele bende kocheka. En gima nigi production mang'eny. Ahero bende production mar budho. Yes. Nekech budho ni ibiro yudo ni budho kidhi e icon na profile na mar WhatsApp. Yes. Ibiro yudo ka oket budho kanyo. Yeah. Budho no simplify gik mang'eny. O simplify humility. Emomiyo pur mar budho ok anyal weyo. Ibiro yudo ni jaweri puro wakawo for instance puro budho kilo 300 to budho achiel ola abich. Mane biro bedo gi budho 1,500. Budho 1,500 go aga gi 100 kende. In ga lot of money. Koro ok ochuno ni nyaka jower tende ni nyaka ti office. No. En mana go kwano. Ego kwano. Ilamo Ruoth Nyasaye. Erokamano. Aparo na Ager ka ong'iyo ngima mar wer ka. Yes. Inere kaka iyudo wer jomoko wacho ni an ok andik wer, an andiko wer, an wer biro na bira. Inere kaka iyudo wende ni? Generally nitiere wende moko maro kelo sama wate wende gi an wende ga composition na is very unique. Moro biro through Bible. Obiro gi biblical content. Samoro ka yalo to depicts that sermon content no. Machielo and most of my songs gin life experience. Gin gik matimore e alwora masani kit ngimawa. Kato mo bende songs ma compose gin mag admonishing. Kendo ni wende ma samoro siemo kata kwero timbe moko e ngimawa mok ni kare. Yes. Koro wende ga generally deal ga gi life experience. Yes. Ngima masekadhe. Kaka wero moro nitie ni kang'iyo pinyni ma wabuorie jawar, chunya kuyo aonge gimor, karango ngima ma wadago e piny, pi wang'a luoka aywage jawar, nyaka karango ma wabiro buore piny,
mopong' gi kuyo tuoche gi tho, ajali hoholowa gi lwenje me piny, kiye ireti omwa jawar. Erokamano. Kaeto bende nitiere song moro kanyo miluongo ni Piti Piti. Piti Piti. Piti Piti. Igo joma be koso. Piti Piti. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, ne adieri makende. Mondi yud muli kodo koth jarapogi kaka skiza tune mari D-Star abora auchiel nono star ang'wen achiel auchiel hash. Ne baro jen kacha moli Ene nyalo paro moli Nena kwayo gwen Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Ere kaka otudre kod wer mar gospel? Piti Piti ni nitiere gik moko ma jo Kristo wacho ni kamana kaka wacho chien kacha ni wende moko nitie masiemo. Ikwerowa ni waaye Piti Piti. Waaye timbe magalagala moko nyal magolowa machiegni gi Kristo. Yes. Wesike richo in itho e richo. Yes. Wesike kong'o in itho e kong'o. Wesike chode in itho e chode. Wesike juok in itho e juok. Wesike Piti Piti. Koro mane wer ma sane bende otrend iluongo ni Piti Piti. Yeah. Awinji malong'o. Yes. Koro kise compose, iwacho ni nemi compose we. Yes. Nitie ng'ama nono ni koso inemi nono michopi? Generally, an Nyasaye omiya were ma is very unique. I compose me non mitieki. A compose wer ma non matieki. Bende wende ma compose gima go very unique. Wer anyalo compose to kandike paper. Microphone direct. A compose kaka compose no ene wiya kamano nyaka chieng'. Age. One is a very unique gima ni kuoma. Nyasaye omiya were. Erokamano. Yes. Aparo kachacha ni sama I compose environment wane mi favor sana sama itimo composition. Composition dwaro conducive environment. Odwaro environment ma ine kar kendi maonge disturbance. Mondo mi at least ro nikech sama ro wacho ni ro kadwa tiyo kodi to kodwar koko mawakni. Koro dwaro cool environment ma inyalo kawe weche. Mar ariyo, jok ma idwaro compose gi. Ngene like today ok inyal compose wer madok ni chon kane composition temore iyudo ni jowa mang'eny ne compose wende madok kuom tuoche manene ko sana kaka ukimwi. Kawuono kitimo composition nikech ni create awareness bende. Yes. Kawuono ukimwi osebedo one of the common disease. Yeah. Maka koro dwa wuoyo kuome de chalo relevant. Ichalo ng'ama koro is relevant. Igano mang'eny. Yeah, koro igano mang'eny. En gima tinde ji oseng'eyo ni nitie. Koro en onge tinde mondo mi wa create awareness. Koro tinde sama kitimo composition about ukimwi, ichalo ng'ama koro bende ibro kelo some friction gi audience. Yeah. Nikech wer bende tiyo go to create awareness. Koro sane gima hinyo ji sana ma composition mang'eny tinde back on en tuo mar cancer. Tuo mar cancer. Koro mai monego beni puonjo oganda. Cancer ma sano onego beni puonjo oganda. To gipuonjo oganda e weche kaka ngima chuok
ibro yudo ni sani ji confusion mang'eny en cancer, ajali tho. Sani latest album na ni luonge ni Siboi, wanagone tho Siboi. Oh, Siboi, wanagone tho Siboi. Ang'o miyo lyrics no ni mawiya? Aneno ka isemake. Nikech iyudo ni wer mar Siboi ni jowa tho malit, jomoko tho e ndege, jomoko tho e pi, jomoko tho e meli e nam, jomoko bende tho e ajali, jomoko tho e mach, jomoko bende tuo osenego. En gima lit ahinya. Jomoko tho e ndege. Kaka machiegni ka nyiche pasta na jadolo koyo nyiche wadgi otho e ndege. Wach malich ahinya. Omiyo en wer ma samoro ka awero to mako chunya ahinya. En Siboi wer malit ne chunya ahinya. Koro kelo audience, okelo jowinjo mondo ng'e ni ngima dhano chiek. Ngima ni nyalo rumo sa asaya. Nyiche neno gima notimore Katito cha kendo bende pod atimo mos kabisa ni Pastor Koyo was a victim kanyo. To Nyasaye omiye ngima makare. Don pod undergo medication. Walemo ne Nyasaye mondo omiye ngima makare. En achiel kuom joma nohinyore ka. Ajali matimoregi nyiso ni ngimawa ne kama rach. Omiyo wati gi ngimawa e timo ang'owa e tiyo ne Nyasaye. Erokamano. Ager, ere kaka interact gi your fans kata johera magi? Ere kaka ng'at mohero bende Ager kabisa? Ma kopoko winjo, opinyo Ager pok igolo wer moro. Ka ng'ato penyi ni pok igolo wer moro, kata Ager tinde budho pok imiyo wer, ere kaka interact kodgi? Duoko mane miyogi magi feel at home? Generally, a good musician kata composer ok onego bed ni golo wer kawuono gi kiny, kawuono gi kiny, kawuono gi kiny piny maru. Mano ibro create gima miluongo ni boredom. Kato wende gi ibro bedo ni nyalo golo wer ma powerful, to kigolo gima odhugore to koro bende gionge. Nyaka imi wer space, imi gimoro space. Kata mana cham kikomo, ok inyal dhiga cham, mano ok tim maber. Nyaka imigi spacing malong'o. Koro sama igolo wer moro to imiyo duration. To jawer mondo mi ichak iduoge form motegno, mondo mi gather audience gi. Sama igolo wer moro to imiye period moro to hit godo. Sama oyalo no ichak ibedo piny itimo composition, omiyi room mar keto uniqueness in your composition. To kigolo kidhugu ibro yudo ni onge uniqueness, koro wendi ka chala. To sama imiye time cha ibro wacho ni asani koro adwa golo wer this form. Kae to koro wendi cha bedo gi ngufu. Gima temo nyiso jowinjo maga kata johera maga ni odho ni nyaka nyicha gol wer manyien ni pok awuok oko ayanga mondo mi akete ayanga. Kawuono ma achako kete ayanga. To gima dwa nyiso jowinjo ga ma temo ga nyiso jowinjo ga ni kweya Nyasaye kelo wach. Giyore mana mos. Giyore aora mos. To kata kamano gintiere ipango gi apanga koro i-release gi mana ikaw miyo gi thuolo matin. Amiyo gi mana thuolo matin. But gintiere. Ng'eny. Ma bende sane gima timo ni abro chako rallies ga mbele kama chiegni. Kamano. Rallies ga abro chako to bende adhi yawo YouTube ma serious. Ma wabro wende ga gi duto te. Koro jo wabro neno ne pur wageng'o gi nikech achako na timo weche mag video, na asechako videos moko manyien. Koro no kadwa na release gi dichiel ne jowinjo to bandho gi ndi lakini gikweya. Matin Ager, nyaka gi sani ma koro iwuok kodwa ni YouTube account ni pod onge. YouTube account na pod pok ayawo. Pok ni yawo are nini? Naseyawo to ne en gi shida. Hackers to ging'eni achudhe. Koro na achunge matin. Adwa ni mondo atiek sani audio matimo video matimo gi audio ni. Kaeto iyawe ayanga ne jowinjo maga. Matin ni ne in gi YouTube account achudhe okawe. But ni recover ni kawe? Na sekawe. Ni seduoge back. But koro dwaro duoge yamo maber. Erokamano. Ere kaka wachni mar bedo artist? Jonyuol okawe nade nyaka sami gikene? Nyaka sama gikene baba na monyuola notho higa 2008. En mano chako motivate ni nyathina ibro wer. Aneno ka roni kum ibro wer. Ibro bedo jawer maber. Kendo ibro bedo a good leader
it was a sign of a blessing to me. Koro baba na notho ka pod pok achako wer kendo nomor godo. Gini samoro ji ne nyalo ng'iyo ne sa gini ok en mar anyuola, jomoko ne nyalo ng'iyo ne anyuola onge ng'ama osewer mosewer. To gini talent ma Nyasaye loso ne ng'ato yore mopogore. Omiyo jonyuolna mor gi gima timoni nikech en gima miyo nying Nyasaye duong' kato bende omold character. Nikech yalo kisebede bende character ni be nyaka koro mold. In ng'ama koro ichungo ngimani. In ng'ama nyaka ichung ngimani. Ngimani kunga ok inyal muomori e ngima. Ok inyal timo gik moko ma koro bende kang'iyo nikech kidhi timo gik moko marach tidhi wach ni ng'ane donge jalemo. Yes. Community ni kodi. Gimor nikech wuodwa wer. Bende ing'ene sama iwerno. Area miae iwacho na Ager Jakochea. Yes. Koro Kocheano bende nyige gerore to nying Nyasaye bende ting'o malo. Erokamano. Koro nying Nyasaye maduong' monego ting' malo maloyo Ager. Kaso mari biro chien. Maro kata koro ne piny ma Nyasaye kosebedo malo, Nyasaye mwatiyoni. Ager gi kae wacho ni solo artist sungore. Yes. Jogo kumos ji, jogo kuog ji ka gidhi kicheni to gitenga kama gibede. Ni ka girwako sud gidhi gibeda ne kibiro mose otimore ka gimoko neni. Mae ni kumi kosongi. Generally okanyal berora but an gima ng'eyo ni I'm a very social gent. An ng'ama very socialized. Awuoyo gi ji, an wuoyo no koka wuoyo gi ng'ato, koka bedo open no to mana tuo. Mano gino tuo ya. Koro an to kanyalo wacho ni jower sungore. But asewacho mokwongo kacha chien kocha. Character mar ng'ato en mar ng'ato. Tika. Yes. Itieko gini kabisa. Yes. Ikora Muge Jwang pod wantiere mana live kodi ka wan koda chal mar ngima mar jawer mong'ere koda nying mar Pangosigo kata Ger. Ang'e kaka Pangosigo, in ting'e nade? Ing'e kaka Ger kosi ing'e kaka ng'a? Osebedo ng'at ma wer opako Nyasaye, ogolo wende mapako nying Ruoth Nyasaye. Erokamano kacha chaneno kunena yo makare kendo keto questions kacha mang'eny. Aparo ni wabro tude kodu mondo mi oyud Ager kapod wadhi nyime. Inyalo wacho ne joneno YouTube mari ni obro load iluonge ni ng'a? Facebook account nitiere, account mobedo abeda kanyo iluonge ni ng'a? Kasto Twitter handles ni be kichiegni go kabisa to inyalo wacho, to bende kichiegni gi sani wan gi lony makare iluongo ni TikTok ka be intiere nikech awinjo ka ji wacho ni kanyo mo base. TikTok kanyo kenda mako kabire sane. Eko kilo. Gige ga go load kabisa. Wabedo beda mosa to moko no jo winjo gani ore uraoya mondo nyi minya ka wak geng na chudegi. Nikech ne itemo geng na chudegi mondo kike jagi tampa gi gimoro amora. Pangosigo. Aparo ne waromo kode chon chieng' baka ina. It was the year 2011. Ne ndalo machon mana ka chon kucho. Kora taringo. Yes. En ng'anya mana kor kata ng'wech. Ne diro kane tin kabisa. Na tin kaso bende naro weche mag gospel. Awinjo ka wero osechakore. Yes. Ya kata nyiedho gini kata rombo wiya wilgo. Erokamano. Ma bi kama Ger gi nitiere. Kane pod tin aina kabisa. Wache ing'eni wach Nyasaye kodonjo kuomi kapod tin. Yes. To bere moloyo kochako donjo kuomi kiduong'. Erokamano. Kendo kikoro ing'ongo. Yes. Ochalo ng'ama werni seneno igone rombo mkemene sode. Tokodhi. Rombo ok nyalo winjo. Ochung' kanyo chiemo. Nikech koro oseyudo lum. Yes, Nikora Muge Jwang ma pod the presenter Jasup Oleng Dwaro. In koda ALTN Luo Trending Nation. Manya social media maga mang'eny. Kidwaro promotion mora mora iyuda kaka Jasup the presenter. Yes, aparo ni kacha chane wadhi e launching kanyo mang'eny kabisa. Wan koda owinjore ating'i malo Yesu owinjore. Aparo ni wadhi e launching mare. Yes. Kaka Team LTN kaso olunga kacha cha. Yes. Koro nyaka bine aluongi kanyo mbo winjo ni wapako Nyasaye pamoja. Mano ja nabi makendo wende no gwedha ahinya kabisa. Mano praise and worship song ahero kabisa.
Yes. Janabi winjo kamoro mama intie. Awinje kabisa. Mano wer mane golo gi badha en ng'at masawa kabisa. Opango launching kaya cha. Yes. Wadhi launching mare machiegni kabisa. Erokamano team LTN Luo Trending Nation. Aparo ni kacha chan my director and Omari Nash one kare. Piny Kaluo, Luo Nyanza. Yes. Wanono ngima ja gospel artist, solo artist e yo mong'ere go makare. In kopogore koda bedo dala, Yes. jo solo artist wacho ni anto boma kuchoche ma main focus nitiere. Imbe mai nene? Main focus ni boma. To boma bende ok nyal keto ngima wa duto nikech dala manyaka wager. Dala kae ma ibiro duoge. Kisea boma to nyaka duog dala. Koro an ang'iyo gini en two-way traffic. Kata kidhi boma to par dala. To bende wa jo solo mang'eny ok wahero mawuok. Wahero mana madonjo. Onego beni position ma wantie go intie go ka jawer. Itim gimoro e society ni kata community ni ma kiny no change bende ngima mar joma nie community ni. Kata ka en empowerment par jawer. Imbe gole jawer achiel moro kata ipuonje nyathi moro gimoro matin ma in go ma chieng' moro kiny ni wache ni nyathini to mano ai lweta. Currently an gi jower mose ai lweta sa kawuono gilaro 48. Ging'eny kabisa. Matin isekonyo rowere gi kabisa. Gisewuok kuma ng'eny kabisa. Koro emomiyo sani ka amba mor kineno tich maber magitimo. Kaneno tich maber magitimo. Yes. Mabe nyicha wacho mani koro areta music an koro ang'i mane to ere kaka nyithinda gitimo wanyalo yawo kata mana kama koro ipuonje music. Yes. Kata ka wanyalo ng'iyo kaka koro wanyalo promote jowa to gi choirs mabiro. Mondo wabed gi good choirs, wabed gi good artist. Nikech mae kawuono kineno somo mar CBC to wadoke mana gik ma nacha wakore ngima makonyo ngima. Yes. Koro omiyo sani amor kabisa. Ing'eni ka japuonj puonjo to yudo ka nyithindo mane puonjo moko engineers, moko koro ingi, koro imbe kiromo kodgi to ok kal gi buru. Ochung' slow. Kipuonjo nyathi ma koro olokore kwale gweng' bende ing'eni koro ionge nying. Bende ok imor. Wich kuot ne in. Wich kuot ne in. Erokamano. Aparo ni Ager watieko conversation, watieko talk show marwa. Chal mar ngima mar Ager. Ager wacho kacha ni kosebedo mayot. Challenges be nitiere Ager. Yes. Me ki percentage mane minyamiye? Generally gimando wacho ni in our common life we have a lot of challenges. Familial challenges, we have been domestic challenges, financial challenges, challenges giduto the spiritual challenges. Gigi duto te onego beni gimwatiyogo to strengthen our weakness. Kata mondo mi gima nyalo geng'owa against challenges gi en ni waket Nyasaye mbele to watim matek. Kae to challenges gi moko nitie mabiro waketo Nyasaye mbele, lemo gi tich matek. Nyasaye mbele, lemo, tich matek. Nyasaye, kuong ing'e Nyasaye. Ing'e Nyasaye. Kasi ing'e lemo. Isikri lemo. Kasi sikri lemo. Sikri lemo. Kasi ti matek. Ti matek. Erokamano. Yes. Aparo kacha ni Ager. Yes. Wache social handles magi. Wachnegi kanyo. Kasi chiw namba ni. Yes. Chiw namba ni nikech kacha penjo ni gibro load. To ka giload kama iluongo na Ager nang'o? I feel ni next time makoro wadhi romo kakoro release gi okabro wacho social handles maga nikech sani but koro sani inyalo wacho namba ni wacho namba na an gi namba miluongo 07 no abiriyo wach gi Kiswahili kata English tan loko 07 abiriyo 14 14 26 2 6 88 aboro 99 ochiko. Yes. Mano ok nuone kechi wacho tanuo. Mano ok nuo. Very good. Erokamano. Luonga ni Jasup the presenter Jasup Oleng to Dwaro awan koda chenro mar chal mar ngima Ager. Yes. Kimiyo wach mogik kitudo kod ngimani mar gospel. Yes. Ikono jawinja ng'o kata yawuoyi matindo ma koka focus mar bedo jo gospel
winyo kan ng'ato donjo niya an gi talent, an kama challenges munya romo go. Wach mogik minya miyo gi e field mar bedo solo artist. Gima adwaro wacho ngima mar bedo jayalo kokalo kuom wer kata solo artist en ni jowa duto magombo mondo mi odonje e migawoni nyaka bed jogo mokawo Ruoth Nyasaye oketo mbele. E ngimani duto te nyaka karakta ni imold, bende ibed king'eyo wach Nyasaye. Mar ariyo, wabed gima goyo jower piny en pride. Omiyo dak maher mar kwayo jowinjowa duto ni kamoro amora ma intie, regardless of the position, be humble, duokri piny, be down to the earth, mondo mi Nyasaye moting'i malo. Nyasaye no koting'i malo nigi nengo moloyo kiting'ori ni sijui an samoro inyabiro golo wer ma samoro wer achiel nyalo hit kabisa. Koro chuni ma kedonjo kamoro to goki samoro dwano bed malo, kata samoro idwano feel ni in kanyo. Kidhi e chokruok, adwa kono jo matindo madonjo music, gik machando ji are very petty. Kidhi e chokruok ma ok oluongie, kata idhi e lemo, to kik ibed gi paro ni nyaka iwer. Nikech sama koro dhi ok ang' yudo thuolo mar wer cha, tidhi neno ni jogo othini. Koro dhi adhiya kamoro amora ka in very sober, bed humble. Komi thuolo ni pak Nyasaye ti pak Nyasaye. To bende samoro dhi adhiya kanisa, ok ochuno ni nyaka iwer. Kik ibed gi paro ni kadhi kama ni to jogi nyaka wer ma koka ginen to jogi onena nade, jogi ok recognize. No, bed humble mondo Nyasaye moting'i malo. Nyasaye koting'i malo bro bedo gi nengo moloyo kiting'ori malo ni akoro an gi jawer, agolo wer ma hit kabisa. Mano bro tieke ground kabisa. Kaeto jowa wacho chien kacha ni wabed jok mohero wach Nyasaye. Kik wach wer mi koro donjo ni an koro josikedegi koro adwa ng'iyogo kabisa, gine jok ma koro adwa neno. Mano kwa donje to kendo kuma ni ketho ngimani. Omiyo adwa nyiso jowinjowa ni wabed very humble, wabed jok ma tich Nyasaye ne miketo mbele. Kaeto lemo kik wi wilgo. Lem sa duto nikech tembegi duto te waloyo gi lemo. To ka onge lemo to gigi tembegi bro hinyi ma imbe samoro bro fwenyo ni ipodho. To kipodho to ji bro nyieri. To onge gima rach mar nyiero janabi. Janabi kinyiero onego nyieri titimo gima kare. To kik nyieri ni ipodho. Mano to kendo nyalo bedo wach marach ahinya. Adwa chiwa ndonga ne jowa matindo. Humility is one of the key characters that should be emulated in the music industry. Humility, duokruok piny. En achiel kuom kido monego bed ni wadepict wabedogo e migawo mar yalo kokalo kuom wer. Kata obedo ni tiji ni malo, kata obedo ni in e kiwango mane, kata obedo ni in e chal nade, in gi pesa maromo nade, kata obedo ni in e position maromo nade, kata obedo ni ber maromo nade, kata obedo ni lando, kata obedo ni rating maromo nade, duokri piny. Aparo ni ka penji mogik ma wiya dhi wil godo, tago mana penji. Iwacho ga ni jo solo artist moko. Wach moro winjore ni ng'ane obedo kama oloso gige ni kama otudore gi weche moko ni kare. Mondo mi onene ka ng'at mani malo. Mondo mi enemo hit. Wach ni kawe nade? Gima nyalo wacho, piny kawuono kethore. Ok anyal defend ne weche mag itemo wacho weche mag Illuminati. Lemo madiera Nyasaye ni e iye. Ng'ama timo gige ne gadiera, obro timo gi gibro dhi kata ka githembo to githembo, but for a long duration period. Nyasaye bro kwanga kode e ndalo magine, to gimoyude yor mamiganga en is a flourished. Obro bedo ni ometa mang'eny kwa muda matin olal. Koro anda im jower duto ni kik ng'ato donje e weche mag piny mabro teri piyo to ngimani ong'ado, kata obro teri piyo to roho onge iye. Koro wach ma Nyasaye onge iye. Kik wamed Nyasaye gadi ariyo. Nyasaye en achiel, pok nobedo ariyo. Nyasaye en achiel, watrite kaka en. Nyasaye en achiel, wamiye duong' kaka en. Erokamano. Onge haraka mar dhi e polo. Nyasaye be wuon mwandu duto te.
Makara ko kia mwane ka wono ne omi nas kite. Ok onyal mi nas ni mondo kel ni ne yedhe ka wono te. To Nyasaye nyalo tiyo ng'ato to mi koth nas, tipedho nas ibedo gi nas. Or request idwaro koth nas kore idwaro nas. Koro oyier kodhi koso dwa nas. Oyiero kodhi kata dwa nas. Kokawo nas to mano wi pok wiyo tiyo. Ng'ato nyalo kelo ni nas ka mi kata an anya mi nas ka sani nas 20 30 ka. Idhi chamo ri rumo te. To ka kelo ni koth nas bro last. Matini wach Nyasaye kimiya wach Nyasaye kawuono oloyo ka mi mwandu marumo sani. Finish to tieko gini. Erokamano. Otieko gini kabisa. Ijaneno kamoro momaini nitiere luonga ni Jasup the presenter. Ma ne wan koda Ager e chenro mar chal mar ngima mare. Chal mar ngima Ager osebedo gi challenges matin mang'eny kata kamoro amora ma winjo kopimo ni kanyo. Ibed koda penjo, ibed koda wach madiwach, nemni ringo piny kanyo kata moloyo wanyachako kik wanwo namba. Kata nyanuo namba e yor haraka ka watieko 07 14 26 88 99. Erokamano team diaspora waparo ni winjowa makare, uneno makare. Mae en Ager. Kadibed mar sponsor wan koda sponsors ma aloka, ginyalo gitimonwa ga sponsoring. Gise sponsor jo secular mang'eny, koro jo solo artist kendo jo gospel e koka giload mar sponsor. But wamor kodwa ahinya nikech mag gima dhi mbele. Kidwa winjo wende mag Ager mang'eny kabisa. Rite kacha opango maler ni next month ogolo wende gi. Oketo gi YouTube. To koketo gi to wan koda team LTN wabro mucho gi, wabro miyo usa red alert ni Ager ogolo wende ne manyocho wacho ka. Paro ni wabro timo di mane jogedo dagi. Nyaka tapo. Wer moro wer mogik mar Tocha. Yes. Ento miya ta kiti kanyo. Mana matin jowinjo lidhe, mondo jowinjo lidhe, kasto kadipo ni gidwa manyi, namba iseketo kamano. Bye bye was Jasup the presenter. TikTok, Facebook, kamora mora LTN. To kata kamano man Jasup. Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Monde yud kazi ya msalaba kod Liz Nyaseme kaka skiza tune mari D-Star abora chela star ochikoria dek hash Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation.